En bilion 300 ng'eny. To adieri makende be en ni wasebedo kwa wito pesa mang'eny kendo wacho ni pesa mang'eny mar sirkal lal e yor mibadhi. Nitiere gimoro ma idendo ni budgeted corruption. Tieni kamoro iketo pesa moko e budget ma king'inono maber to en mana mag projects moko midwa tim ma kamoro ok ochuno ahinya. Koro en thuolo makende mar migawo ka migawo mondo mi o defend kata owach ni wan to gima nowa budget gi ma to ma onego watim ma nyaka watim, omiyo budget wa ni kare. Omiyo en thuolo mar nono migawo ka migawo mondo mi one kuma inyal kete saving mondo duok bilion 300 ni piny. Mak mana niya, nyaka time yo ma miyo migepe mag dongruok ok chung'. Nikech dongruok no ema biro kelo uchumi wa kating'ore malo. Nyaka neni kama ong'ade budget en kama mana recurrent ma wacho cha, to time yo moro ma miyo service delivery bende ok chung' e apise mag sirkal. Apani mano ema biro konyowa. To gima duong'